Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Ilonga ni Ruth Otieno kendo nga morna mar bedo kodi odiechieng wago mbaka wang'yo tuoche mopogore manyalo rocho ngima wa mabende nyalo miyo ok wabed kod ngima makare nikech pile wacho ga ni ngima en mwandu. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo e studio ka abomie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en laktar molonye weche mage kata doko ni kendo enda inya waluonge ga ni wa very own obonyiswa ni en laktar molonye weche mage kata wadonje twak achiel kokwa ketho kinde kata matena. Machiegni daktari e penj laktar odiechieng' makawuono. Kamano Ruth, kono luonga ni laktar Primus Ochieng, an laktar mathiedho tuoche mag kansa gi stima gi chemotherapy to gi yedhe manyien matito biro miluongo ni immunotherapy. Atiyo Kenyatta Hospital to University of Nairobi. To dala kucho ta Kano kar Nyamasaria. Ageno ni pio ko ywero ingeni sani pi ngeny Kano. Oywero wa Nairobi kat lakini ko ywero wa dala kucho. Ne jogo mo ywero watimo mos makende kendo wakwayo ni mondo mi kapo nono nitiere kaka ginyalo dar to mondo gidar mondo gibed kod ngima makare. Daktari kauna dwani mondo magoe mbaka kotenre kod lokro mabende waseyudo ni en fuon mantiere kod nengo mokalo e dend ka lokro ka ema chiemo kale lokro ka ema senje machiemo sekalo to iyudo ka kinyalo bedo mangima kata madini donje dende yo makare to wabedo ga kod kansa machielo mar lokro kanya madwani wamulo odiechieng' makawuono. Erokamano Ruth, koro kansa mar lokro en kansa ma bedo ga celebrated dwe mar ang'wen makoro sani wadonje dwe mar abich koro pod wan e dwe mar ang'wen pok watieko nikech kawuono en holiday. To kansa ni en kansa ma ng'eny e pinywa ka. Kuom pinywa mar Kenya kaka luwore gi nonro mosetim, noyudi ni kansa ni kuom joma chuo en namba 2. Kuom joma mine en namba 3. To kokawo joma mine gi chuo ji te kuom kansa ni obedo namba 4. Kendo kansa ni thothne ji yude kosechopo mo onya. Thoth joma biro yirwa mo thiedho osiptal wayudo ka nosewuok ka lokro modhi funde moko. To kendo kansa makelo ga rem kabisa gi chandruok kendo jok mabiro ga mani kode gin jok mosechandra kabisa nikech en odino yo ma chiemo kalo. Kwa ketimo kichiem ichandori kabisa. Kendo jok mabiro ga ka osedhero kabisa, oseol kabisa. Jok moko nya dhero machalo mana ng'ama jakwashako. Kendo en kansa ma thiedhe be samo bedo ga matek nikech jogo biro ka koro dendgi ne tuo osechamo kabisa, tuo ni osechamoge kabisa ma kendo gin weak kabisa. Seche ma wayudo picha mar lokro daktari, adwani mondo mi wadoga ne chien matini mulnwa gimomiyo thothne kansa ni ji biro ka osedhi ahinya, kosechamo del, moro osewuok modar kamachielo mochopo kamachielo, ang'o matimore ga momiyo ok ofwenyre mapiyo piyo. Erokamano, koro otimore kamano nikech kansa ni kako biro kuom dhano, obiro kaka tuoche kaka acid. Thoth ji kiwinjo ga ni iwinjo kata mana ni dho chunyi kanyo rami kata ima malo kanyo rami, wadhi to wang'iyo antacid kata wakawo yath ma ji ong'e mang'eny ni omeprazole to wamadho kata mana chak to kwe matin. Tuo ni be biro kamano, mano mar achiel. To mondo obi makoro wapar ni en kansa makoro ok inya chiemo nikech dino yo mar chiemo, nano ng'iso no osedhi kabisa. Komiyo ji mang'eny thiedhe kaka acid ma kawaida. E ngima wa pile ka pile samoro nya chamo chiemo manigi kitungu mang'eny, gimo mang'eny mago nyami acid. Koro acid en gima wayudo pile. Tinde bing'e nitie tuo ma iluongo ni H pylori. Chalo ni ng'ata nigi kode. Sama tin kidhi osiptal ni dho chunyi rami titimo ang'o? Imi yath ma H pylori. Koro nikech en gima waneno ka chalo ni tuo ma kawaida always. Ok wanya paro ga ni en kansa nyako dhi makoro oketi matek kabisa makoro okelo complication e koki biro neno daktari ko kata koki daktari nyise ni mondo dhi e pim mondo cheke mondo ni en kansa mar lokro. Makapono ni ng'ato bedo kod acid di ng'eny mwawacho ga ni reflux masa matin tiwinjo ka nitiere kod leny kod weche makamago kiki kawe kawani na acid te mondo bitim nonro makende ni nyalo bedo ni chandruok en ang'o kabisa. Daktari wacho na kacha ni kuom joma chuo thoro bedo mang'eny kipime kod joma mine. Ang'o momiyo ma nyalo bedo ni timore? Waneno ka gik ma osekele gin gik ma joma chuo timo molo gima joma mon nikech wan gi gik moko kaka kong'o kele mang'eny, ndawa kenye mang'eny, to joma chuo bing'e ni thothne ok dhi ga osiptal. Kendo nitie chiemo moko ma kwachamo to iyudo ni koro duoke piny matin. Joma chuo okero kaka alode mag osuga gerege, alode mag osuga, akeyo, alode machon go. Thothgi ginyalo miyo itimang'o duoko mondo kik yud chiemo ne gine iyud kansa ne kabisa. Wayudo ni kendo kaka chiemo kaka oduma
jok matiyo kode kabisa yude molo jok matiyo gi kuon mar bel. Koro kuon mar bel ber to gi madho kong kaka sewacho gi acid, to kendo joma chuo ing'e ni thoth gi ok dhi go hospital kata ni complication man acid gi. Yes, koro mano miyo joma chuo ni kode mang'eny moingo joma mon kuom pinywa ni. Manyiso ni ka ber to mana kaka joma mine temo mondo mi odhi hospital kinde ka kinde, joma chuo bedo nego bedo ni luwo mana line mondo mi wangi kaka wanyalo balance kata ka wanyalo temo waduoke chien. Dr. Chieng' aneno ka wantiere kod picha maber mokalo mar lokro. Lokro samoro wanyalo wacho ni lokro kama en hotogoro mar chiemo kaka wanene picha ni. Okang'eyo ka nitiere kod fuoni mopogore opogore mopondo kaka osenena pipe ma straight kaka wanene picha ni. Koro erokamano. Koro kichiemo to dhogi ni malo kama picha komako. Koro kise chiemo to samichamo kuon laki miyo onywaso chiemo. Onjakore monjakre. Kokose njakore to tij lokro en mana kawo chiemo no ka e dhogi kanyo mondo keli e iyi miluongo ni stomach. Kae ma koro chiemo chako timo digestion. Makien kuon tiloke glucose mondo kodonje e nyombichni ka to mondo donje dendi. Koro en tije na pipe mondo gik moko kal. Koro ka gimoro obeto modonge iye kanyo ma odine, koro gik ma malo ka ok nyalo timo donjo piny ka. Koro nyiso ni koro chiemo kichiemo, chiemo ne wuok mana oko. Mane momiyo lokro, kansa mar lokro, joma nigi kansa mar lokro chandorega kabisa nikech chiemo gineno to chiemo no ok nyal dhi piny. Gichame to chako wuok oko. Ma en wach malich mokalo wacho ga pile pile ni seche ma Nyasaye pod omi thuolo Dr. Chieng' ni nyalo chiemo ma chiemo kal duoke erokamano. Chiem. Iwacho ni chiemo ka chiemo nyalo kalo. Ka chiemo nyalo kalo. Daktari, thothne kansa ni nitiere kaka orocho del e yore mopogore opogore. Namba achiel, kaka orocho del ni chiemo ok nyal kalo. Mamano en yo maduong' mokalo. Yore mage ma bende othoro ga rocho godo del. Yeno mokendo chako rocho del en mar ng'ok ma ng'ato ng'ok. Kendo samoro nyayudo ni onyalo dongo kanyo ma olosa owuok kanyo mokal modonj gi iye. Ma koro donjo kama muya kale. Koro kichiemo tinyo mna ka chiemo wiyi. Ichiemo tinyo ka chiemo wiyi. Kendo samoro onyalo dongo modok bang'e modhi yok ma spinal cord mari nitie ma in seche te winjo mna ka kori rami. Koro mane kaka thothne obiroga. Aeto nyawuok kanyo modhi kata obwongo ni omi kata ibedo gi paro koro ok bed maber kata inya bedo gi ng'ama chalo riere nikech kansa koro donjo e wi kanyo. Koro kansa ni thothne joma biro kaka kodino kanyo ken gima dino odiochieng'. Odine mos. Antiere kod picha moro ka daktari ma okang'eyo ni dwani mondo mwapuonjre godo. Koro magi mano dwa puonjre ni thoth ji mang'eny ka in gi kansa mar lokro ni ok en gima chakore sani. En gima osebedo ka ng'ato osebedo ka dhi hospital ni kode, to en gima osedhi kata mana higni madhi higni 5, 6, 7. To sama koro ochako bedo ma koro odino lokro, ko ma en lokro maber. Ma en lokro ma ng'ato bedo ni ibido ga gi acid mang'eny, ibido ga ka samoro kichiemo to acid bedo mang'eny, owang'o kori. Aeto ma ochako bedo acid no ma in seche te idhi hospital itimang'o imi yath ma antacid. Koro ma kansa no chako bedo koro ka koro dino kar kanyo. Koro chakore ga ni ka wigni ichamo kuon iwinjo ka donjo. Wik machielo idhi kichamo kuono to winjo ka chalo ni winjo ni kuon no donga e kori ka. Winjo ko chalo no makore. Ke sami chiemo ok winjo ga ni chiemo makore kori. Sami se chamo chiemo mise swage dhogi odhi piny maber. Winjo ka chiemo machalo ma otegno gi chako timang'o donge kori. Mano bedo mos. Aeto chopo kuma koro idoni kichamogi to tamore kabisa chalo gimoro ruayo iye kanyo mondo donji. Mano dhi mos idhi dwe achiel dwe mar 2. Idoni koro kimadho nyuka ni binjo ka koro ok odhi e yo mayot. Nikech kimadho ga nyuka to kata chai onego beni odhi mo kiwinji. Be thothne ok iwinji. Ichako winjo ni gini bedo ga ni makore kori ka. Aeto dhi mos. Aeto timang'o ichako winjo ni kata pi kimadho to pi dhi mos. Pi winjo ka makore kori. Chomo kuma koro kata pi ok donji manyaka imuonye mana pi gi teko. Kineno ka gima kamano timi thothne en kansa. Nikech en gima odongo to dino pipe to koro pipe bedo matin to chiemo kale yo mayot. Aeto kose dinore kabisa endo ka koro ng'ato chako dhero kabisa, jok moko chako ng'ok.
to seche ma ochako ma koro chiemo ma solid kaka kuon nyoyo gi gik ma kamago mwachop nyaka pi koro ok nyal donjo. Ma iwacho ni nyalo kawo thuolo mar higni 7 kose higni 7 gi to osebedo kod higni 7 ne en kobedo kama tin mabiro ni en osebedo kaka ogine onyaga mana matin onyaga mana matin en ndalo ma idhiga nini gi acid chiemo maber to en acid mok rum en H pylori mok rum en ithiedhi to ibi maber kata in ng'ama osebedo ka ngima maber tido ka ichako bedo gi acid in higni 50-60 to kosebedo gi tuo mar acid kong'o boke madhi tido mana kata chiemo pok ichako chiemo mopogore opogore tichako bedo gi acid machandi achanda acid chandi ga chand imi yathro ino ka odok matin to duogo mane ma en 5 to 7 years koro sama koro chakore kama to en gima nyatimore higa 1-2 to koro odinore kabisa. Thoth ni seche mama timore ng'ato nyalo bedo kod lokruok mopogore opogore kuom ranyisi ka kilero nwa kacha ni acid ma ok rum ma sama tin en acid ranyisi magi bende maka ng'ato oneno to nyalo chich ni moro bet kod kansa mar lokro iyudo ka kori kai samoro rami en kod dier kori kanyo njo ka rami ga gi diere kanyo kata ken gi ng'ute en kar ng'uti kanyo ka rami ga kata samoro njo ka chiemo wi itemo chiemo to chiemo wi mano be nyabedo samoro jok moko be iyudo ni chopo kuma koro chiemo ok donje e ng'ok aeto jok moko gi lokruok makamoko ok gine to ginomna ka reme marumo tiende ni kama gino donge no remo wuoga to remo lal jok moko bidom ni gin dende mochako mich dendi chaka rumo mos dendi chako chiemo ti chiemo ka dendi rumo to kata gima miyo dendi rumo no onge koro mage jok makele jok moko be winjo ka toko ndinge ko winjo ka chalo ne otingo gimoro motegno e toke kanyo kata jok moko winjo ni otingo gimoro e toke kanyo mena kata kidhi nindo kata odiochieng' winjo ka chalo na gimitingo gimoro to bonge gimitingo magi gik manyiso ni nyabedo ni wan gi wach mok dhi maber kar kany e lokroni monego cheki mar kansa. Mama gi gin ranyisi ma ka ng'ato neno to nego be ni ichicho nego be ni tang' to kaka wamedo sudo kod chenro ni daktari ageno ni biro nyisowa kapo nono jogo ma oseyudga kod kansa ni ithiedho giga magi changi nikech thothne ji oluoro ga weche mag kansa to nikech intiere ka daher mondo mi wadira mar wach imed jiwo ogandawa ka ichich gi dendi to yud kaka inyalo konyori mapiyo piyo kamasa. En penj laktar kabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu ichiemo ineno ka chiemo ok donji acid sik ng'eny e dendi iwinjo ka samoro iwinjo ka ratil lala tichiema maber kod weche makamago te matek mondo mi ine laktar asebedo ka nyisi kuom ndalo buora mondo mi i-download app mar Zenka kapo non ne itiere kod app machon ti download mondo mi install mondo mi install app manyien asebedo ka nyisi bende kaka inyalo timo ibeda kod kipande mari ibedo kod smartphone kaeto ibedo kod app ni mar Zenka asebedo kanyisi ni opuodhe kod Central Bank of Kenya bende asebedo kanyisi ni nitiere pesa kata limit masane gimedo maber mokalo maka ise download midonjo ibro neno kuom ranyisi kaka wantiere screen waka kama giwacho ni kacha ni get started ka gisewacho ni kacha ni get started ang'o mitimo idia kar get started kanyo mondo mi iyud kaka inyalo neno limit mari kendo kaka inyalo kawo pesa mapiyo mondo mi iyud kaka ikanyori mondo mi kaponono ni chich kod acid ma iwinjo wawacho gi tinyalo yudo konyruok mapiyo yena mondo mi wakaw yueyo ka waduogo tasebedo kasingo ni bende ni adwani mondo mi atudra kodi abogochoni ka iseorona ote machuok mondo mi nyisa kaka Zenka osekonyi ka wadonje kidieny mar 2 mondo mi winje ote kata mich ma Zenka dwa miyo odiechieng' ma kawuono kidieny mar 2 nigi pek mokalo kiseneno ranyisi gi titimo nang'o kiseneno laktar kaka Dr. Chieng obo bedo kodi nang'o kikidhi mabor nyaka Ramogi Ajwang' kikisudi main kidieny mokadwa no bai kata matin. Mimi kwa majina naitwa Esther Kabunda Majimbo, naishi Matanomane, kijiji cha Sabasaba. Niko na issue ya binti zangu wawili waliomaliza darasa la 8 na hawajaenda shule. Naitwa Eunice Mapenzi Majimbo. Nilimalizia Madamani Primary. Nikapata marks 329. Nikaitwa Ganze Girls. Na sijaenda shule kwa sababu mamangu hana uwezo. Nimejaza mafomu ya basari, nikajaa ile scholarship nikajaza, lakini sikufanikiwa kupata. Kusaidia watoto wengine kama mimi, tuma SMS neno elimu kwa nambari 29888.
Dial *487*3# to get this song. Nyakwa Ramogi. Ng'at miluongo na Akech ni en ng'ama nade? Bende yango jasiasa machon Elisha Akech Chieng. Uhuru Kenyatta, Olorua TV, Raila Wajma TV ni wayango, Ayaya TV ayaya. Ramogi TV chuti malingling mar Akech Chieng e pau siasa kod tiende. KANU noyiere kaka one of the disciplinary committee. Mondo yud mathoth, tudri gi Walter Nyambaga e chenro mar Gin Kanye. Chieng' tich ang'wen jumani, saa 3 otieno. Kik bai. Preparation manya ng'ato nyalo bedo godo is good capital manya kibed godo mondo mi chak business. An Kulwant Kaur nyaka dhi arom gi jonjorego. To an nyaka res chi wuoda mabi kode kae. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu machiegni kendo. Kane pok wadhi e yueyo nanyisi kaka inyalo yudo hola mapiyo piyo wadendo kacha ni emergency aka itiyo kod app mar Zenka. Wach maber bende ni kaponono ni irwako ng'ate Zenka to intiere kod thuolo mar yudo manyonge manyalo romo siling' 10. Tok mano kende ka loan mokwongo ng'at ma irwako no chulo ibro an kata ibro yudo siling' 200. Gima temo nyisi kanya kwa Ramogi Ajwang' en pesa mantiere lweti. Adwa ni donje simbi mar ong'we yamo kise download app mar Zenka mondo mi anyisi kaka watimo kata kaka inyalo yudo pesa ni mapiyo piyo. Limit nyalo chopo nyaka siling' 200,000 200,000 Kenya shillings. Ka ise download app mar Zenka, kaka se download ni idhiyo e simbi mar ong'we yamo kaito ichako kacha get started kaka inene e screen mari kanyo. Luwa okang' magimigo kaka koro waluwo okang' kaito gibo mi kanyo mondo miket password. Mana kaka inena keto marano kaito i-sign in. Seche mi sign in ibro neno koluorore mayot kamano kendo obro nyisi limit kata obo mi pesa ma inyalo kao. Ber pesa gi nyakwa Ramogi Ajwang' ni en pesa madonjo e dakika 5 tiseyudo pesa gi. Ang'o madwa ni mondo mi amed lero ni bende daher mondo mi amed paro ni bende ni kapo nono ni inowuona ikao hola timi nyaka ndalo 61 ma inyalo chulo godo loan ni mokwongo. To gima ber bende ni gin flexible kata gintiere kod extension ma ginyalo mi po nono ni 1 2 3 omaki. Omiyo kapok i-download app mar Zenka, download app mar Zenka. Kapok ka irwako osiepeni, wedeni, anyuolani kod osiepeni, tim mano mondo wayud kaka wanyalo bedo kod pesa mapiyo piyo e lwetwa e seche machal kod magi. Ka intiere kod gimiseneno kata intiere kod pek madiher mondo mi Zenka ojolni e matin, orna ote machuok. Chak ni Zenka katiore namba wa mar SMS mabende asebedo kanyisi pile pile kang' pok atieko chenro ni abong'ia SMS gita achiel kuom oganda wa mantiere chenro ni abomiyo mich maber mokalo mabende dhi joli e diere ni kisironwa kod Zenka. Ponono ni neno ranyisi gi ber kidhi neno daktar. Ranyisi mage: acid makiny ka kiny, chiemo mamoko, pi mamoko, ratil mar del madok piny. Tok mano kende daktari nowacho ni samoro nyalo bedo kod rem e dier ng'eyi manyalo mi chandruok matamre gi nono. Seche ma ng'ato osebiro iri daktari, thoth ne utimo diagnosis nang'o koso timo clinical examination ipenja ni chal nade mondo ibed gadiera ni en kansa mar lokro. Erokamano Ruth. Koro kata kin gi acid kata kwadwa ng'iyo kaka lokro chal itimo nigi kamera miluongo ni endoscopy. En tube manigi kamera kamochope no tirwake e dhogi titere mos iye tineno lokro ni nyaka e kar stomach iye kabisa kaka picha no. Gino en gimi nyalo idhi titimo ni sani to bang' saa achiel osetieke to kendi wuok mi dog dala. En gimi chuno ni ketie nyaka ward. To en gima sani chon itimo na Nairobi to tinde kata Kisumu gere time kata mna Kisii
Migori gere osiptende mang'eny nyatime. Thothne pod itime osiptende mag private. Mag sirikal pod gionge masin. Mag sirikal gin mana gi masin osiptal mar Kenyatta kae. To lakini private kuondegi tinde ging'eny minyatimniego. Thothne NHIF ok cover koro chuno ni nyaka ichul gi mfuko. Onyalo bedo kar 15,000 to nyaka 20,000 kanyo. Endoscopy ni? Endoscopy. Koro endoscopy no kodhi tidhi ne lokroni kaka chal, ka nitie kama acid nitie gibro neno acid, ka giyudo kama okuot gibro ng'iyo kanyo, gibro ndiko report kendo gigolo kata mana ka gineno growth moro kanyo matin, ITP mo kok wang'e ni to en cancer kata ok en cancer. To test machielo ginyatim koseyud ni en cancer. Mondo ng'i ni osedhi kamoro koso pod en kamoro. Mathoth ni ng'ato nyalo bedo kod ranyisi gi to ok en cancer, Dr. Chieng'? Mang'eny malich. Yes. Kaka tuoche mage ma bende thoro bedo kod ranyisi gi to ok gin cancer? Inya bedo gi tuo moluongo ni reflux. Reflux en ni chiemo kosedonje kuchicho to sama idhi nindo gatunjo ko wangi oduogo to wangi. Thoth gibiro gi sore throat mokrum ma en winjo ga manana seche te winjo ka in gi sore throat, seche te in gi sore throat, kata mino ka duondi chako timang'o lokore nikech sore throat na acid biro ga malo to wangi. To kata kin gi acid ma kawaida inyalo ng'i. Koro magi tuoche mang'eny mag acid ng'eny ka kabisa. Food poisoning, chiemo kichamo change chiemo, jok ma madho kong'o kelo acid. Ma kik ng'ato ling dala daktari, hapa ni mbi nyalo konya siro ma kik ling ng'ato tinde thieth matindo pogore gi thieth machon. Chon ka in gi malaria tinyiso daktari ni wiya bara, awinjo ka an gi koyo, ocheko temperature, chloroquine kata metakelfin kata yath mane. Tinde igolo rembi ticheko ma ji ng'e ni en malaria nikech tuoche chalre. Inya bedo gi tuo machalo malaria kaka mar flu, tithiedhi malaria to kare ok in malaria in gi flu. Koro mana kaka tuo malokro inya bedo gi tuoche mang'eny matimore iye kanyo ma ok kata kansa. Koro sama oket kamera cha mong'iye mone mogol gimoro mopim kok ing'ise ni en kansa koso ok en kansa. Ma kaki wacho cha ni thoth ne NHIF ok chul wach mar picha ni momiyo wakelo gik moko kaka Zenka mondo mi oganda wa ong'e ni samoro inyalo bedo kikwamo idwa ni mondo mine laktar bed gi app ni lweti onyalo konyi mapiyo piyo. Omiyo kaka daktari mano Zenka botimo maber kabisa nikech tuoche mang'eny ma ji obet go ni pod adwaro pesa to tuo to ok timang'o ok riti. To gin tuoche minya tim ma kako chakore inya thiedhe morum. Daktari, nipimo no kata ni thoth ne joma chuo thoro bedo kod kidieny mar kansa moingo joma mine kotenre kod lifestyle gi ok gidhi e osiptal kata ka giwinjo gimoro nitiere kidienje mag chiemo ma ok gicham kaka alode kaachiel kod olembe. Thoth ne joma chuo madho kong'o kipimo kod joma mine joma chuo madhi saidi. Joma gibende matiere kod risk mar bedo kod tuo ni kopogore kod joma chuo matimo gik ma wawacho gi. Wasenene gi jok ma be osebedo gi tuo mar ayaki. Tuo mar ayaki generally kelo kansa mang'eny. Chon waparo ni en una kansa kaka cervix, to tindo waneno kata gin be giyudo kansa mar lokroni. Bet mang'eny madwa ingo na jok moko gi. Jok ma be dendgi duong'. Ka in ng'ama ratil mapek. Kin gi ratil mapek teneni chiemo kodonje i kuchicho to chiemo ok dhi ei mayot nikech in obesity milongo no obesity. Jok ma kamagi bwaneno ka temo bedo ga gi tuo mar lokro mar kansa ni moingo jok ma dendgi tindo. Mano bwaseyudo to gik mosewacho kaka kong'o gerege. To gi jok ma hero chiemo ma hello chips. Mago chiemo mano chiemo mane daktari. Chiemo ma en idhi tido ko en ready. Ing'iewo kanyo tichako chame. Chiemo ng'elo nego be n'ing'iewo itedo aikose tede koki chame kaka chiemo mingiso western diet. Koro jok ma kamago mero chiemo kamago go temo yude. To gi jok ma senyero ni wuonu nobedo gi kansa malokro imbe nya yude yo mayot. Emaneno genetic background. Genetic background. Vitamins thothne kaka wachama alode ineno to gi chiemo ma ok mar wazungu ni. Because chiemo mang'eny nigi vitamins. Pinje ma ok ma ji onge gi chiemo ma vitamin nikech gichamo chiemo ma is polished kabisa. Lakini gima ji onego cham kabisa en chiemo alode machon go. Nikech wayudo ni kata Kenya ka nitiere dhoudi moko mwaneno ka nigi kansa malokro ni moingo kansa jok moko machielo. To joseyudo ni jok matiyo ga alode kabisa kaka machon gi ten ni gin gi protection molo jok ma chamo chiemo ma onge alode machon go. Koro alode machon go nitie gimomiyo ne ji chamo gi.
apani kanyo en kama nyaka watiel mokalo daktari ponono ni neno chenro ni doge chiembwa machon inyalo chamo alode en osuga en dek en bo en apoth alode go wacham gi kaka dwarore olembe nikech aneno kacha ka daktari onyiso wakacha kuon mabel mineno joero kuon mar oduma kuon mabel no en very protective oloso dar kata na cancer moko gi ma pinye yi kucho kaka mar rectum mabe wasewuoye mar colon go gikonyo moingo kuon mar oduma to molo kuon mar oduma masani ok ber en kuon masani golo kot oduma no gin kot oduma no nigi a lot of vitamins onego beni chame chamo whole meal osetim nonro moyud ni ng'ato nitiere kod kidieny mar kansa mar lokro daktari obiro iri motimo nonro gi mitimo endoscopy mi confirm ni ma ato en thoth ne thieth thoro chalo nade kata thieth ni okange mage koro thieth mar okang opogore gi type 1 gi type 2 wan gi miluongo ni squamous cell miluongo ni adenocarcinoma mano to koro wadonje sans kabisa koro thieth gi opogore to mokwongo en ni chiemo nyaka kal kwayudo ni chiembi ok nyal kalo ma pi kende eminyalo muonyo then nyaka waket nyaka ichiem nikech kok ichiemo to ang'a timore dendi orumo koro gimitimo ne ji gimiluongo ni stent stent en waya moro matin mirwako iye mondo koro otimang'o oyaw lokro ma kichiemo to chiemo donjo mana achiel mar ariyo inyalo ket ni tube iyi ma koro ni chiemo gi tube ikawo tube iketo chiemo to donjo e tube iyi kote ni yoni nyaka loch ma chiemo kal okal kata mani tube kata okal lokro to lokro yaw gi miluongo ni stent Koro mani timo ne jok ma pi kende madonjo kendo sechako bedo maol kendo ido ni gisedero kabisa nikech ok ginyal chamo chiemo. Koyude kapod otin ma koko chakore, inyalo tim ni thieth mar operation miteri e theater, aiti gole, aiti chaki pime. Koyude ni matin nya duogo, kato nyalo duogo, inyalo med ni thieth moko kaka chemotherapy, radiotherapy. Thoth ji mang'eny e Kenya kae itimo negi thieth ariyo. Radiotherapy, wakati thieth adek, iketo negi kama chiemo kalo e iyi kata gi stent no, aiti miyo gi chemotherapy gi radiotherapy. Nikech thoth ji mang'eny chopo kama ginene oncologist kata daktari mathiedho kansa ka gini osebedo ma ok nyal gole. Kochuno ni wamiyo gi thieth mar simo iluongo ni radiotherapy, samoro wamedo chemotherapy, samoro watimo chemotherapy gi radiotherapy no together. Jok moko be samoro oyudo ni pok odhi kabisa, koko chako dhi. Inyalo mi thieth ariyo ma chemotherapy gi radiotherapy mondo duoke matin, aiti dhi gole. Koro thieth boyudore gi stage mwayudi to gi ka ng'ato chal. Tinyayudo ni kata en mana matin to kose dhi ma oloro kanyo, nyaka chiemo ket makal. Paro ni mondo wakawe yoyo matin nikech ng'eni seche ma ipimonwa kama daktari tatemo go picha kaka itimo stenting ni kaka uso waya ma yaw lokro kisesi yaw lokro chiemo koro nyaka kal kata kiketo tube mondo mi chiemo kal atemo go picha kaka gini koro gigi nyaka wene kata ka tube no tidong na gi tube no nyaka chieng wachang samoro nya bedo mok gole pipe tabe koseket kata mana waya no okete iye kanyo gole koro bedo na kode. Kumani picha nitiere daktari kata picha mane ago e wiya en kaka koro waneno picha ni stenting donge oket waya mondo miyo yaw lokro kansa nitiere ka podo medo dongo ok odhi dongo modi waya ni koso waya ni ko oket waya ni to kwa medo radiotherapy to kendo bodongo modonjo e waya ni ok ne ka waya ni nigi spaces koro banko seket waya ni makoro chiemo donjo nikech thieth mar radiotherapy ok en thieth mayot. En thieth mapek. En thieth mapek, stima no be chamo ga ji, oolo ji. Maka okichiem titimo nigo. Onyalo teri speed ahinya. Koro miyo nyaka waket waya no machiem chakalo wanyami wik achiel wik ariyo mondo chiemo kal. Kar wik mar adek wachako timo radiotherapy no. Samoro wanyatime araka ka luwore kaka tuo chal. Mawaya ni thoth ni ikete lokro duto te koso ntiere mana kamodinore no kende mikete. Kamodinore no tikete ma mondo kanyo make. Koro ka en ediere ka to unya kete ma wabedo gi centimeter kata mana bich malo kana bich piny nikech odwa ni mondo makre mu bed mabor. Rach pipe no ni samo ket kanyo to koro ni gimoro ntie momako kori kanyo. Omako ga kori kanyo ka chalo ni gimoro mako kori chalo ni chiemo omakore kori kanyo ma okuogi kaka danga ket gimoro ichalo ng'amo muonyo kaka chogo to chogo mako kanye
kata mana duondi koro chogo no makore kanyo machogo kuogi koro ober no konyi gi chiemo to en gi side effect no kelo discomfort. Side effect kanye ema obro make mana matin daktari mondo mi waduoge kidieny mar 2 mar keto ne tube kidieny mar 3 miketo ne ngato tube berne kachiel kod disadvantages mo nyalo bedo godo kaka ngato nyalo ritore seche ma entiere kod thiedhni kachiel kod kaka wanyalo gengo tuoni mar kansa ni. Ero kamano. Penj laktar ko kalera Mugi TV. Bi puonjori kaka wapuonjore ni nyakora Mugi Ajwang. Ahero ga chendo ni mokalo nikech oyawo pachwa malach kendo mang'eny. Kawuono Dr. Ochieng oparonwa kako nego beni wadak, kako nego beni watemo mondo mi wageng, kako nego beni watemo ritore. Kaito bende wantiere kod Zenka, ma bende nyisi ni nyalo yudo pesa e lweti mapiyo piyo ka intiere kod emergency, idwa ni mondo mi idhine laktar. Kapono no nisebedo kitiyo kod Zenka, adwa ni mondo mi yorna oteno e line mar SMS 23600 indiko ni Zenka, katiore namba mar 23600 kaduoge kidieny mar 3 adhibogi gi simu bed machiegni gi simbi nikech adwa ni mondo mi agochni kidieny mar 3 bende aboya online mondo mi igo gi Dr. Ochieng Mbaka penjo duto te manyalo bedo godo kotenore kod kansa mar lokro kiki sudi nyakwara Mugi Ajwang. The wazee in Kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues, from the demands of their wives to their children who feel entitled. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Udhiambo. Umeona? Evans Udhiambo. Pesa di? Alufu Prabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde. Kwa Ramogi. Regulation occurred through Gimiluongi public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. What we need to do is to appeal to the people of Kenya, of this country, people of goodwill, to come to the help of these people. The problem now that is on hand is how we can relocate these people from here. Midhiero mar oula pod sando Kenya ka nyaka sani ji 179 osewito ngimagi e kinde ma chenro mopogore opogore medo yudo ng'ikruok. Nilikuwa na shughuli huko Kagudo. Sasa venye nimefika kwa Athi River,
nikakuta hii moto imejaa. Oula mokwako boma ma Nairobi kod alworane bang' koth manyoro kelo kethruok mar mwandu kod daro moko kuom jodak. Nawauliza madaktari wetu warudi kazini, mambo tutarekebisha. Jo-Kenya odhialo nyasi mar Labour Day ka jatend Kenya William Ruto jiwo jochiw thieth mondo odog e tich ni mar sirikal oseloso thoth dwachgi. Machiegni kende kidieny mar adek, kidieny mogik mar penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Antiere kod Dr. Primus Ochieng, wadendega ni our own oncologist. Tiende ni en achiel kuom mwaka e penj laktar, kendo wamedo dwoko ne gero kamano makende kuom chung kod chenro ni. Nice ni mondo mi download app mar Zenka, en free of charge registration, ok bi kwa pesa mondo mi register kod weche makamago. To bende nanyisi kacha ni kiseoro na ote machuok SMS 236 tadwani mondo mi amanye ng'ata achiel mantiere kod pek moro modwani mondo mi Zenka ojole matin. We awinjane ka director na Phil oseyudo achiel kuom jogo moro ote machuoka. Obado kiyud na ng'ato. Hello Douglas. Yes. Idhi nade Douglas? Adhi maber, idhi nade Ruth? Adhi maber, wagochoni kowuok Ramogi TV penj laktar. Aneno kioro na ote machuoka, anitiere kod pek moro kotenore kod weche mag thieth. Ne en chandruok mane? Antiere kod mamana. Motuo winjo ka entiere kod gumoro mokuodo lwete. Kore ma dwaro ni okwang'en gino en ang'ono machane. Okinyisa ni Zenka nokonyi nang'o? Zenka tasetiyogo mang'eny. Wik mokalo to nyocha antiere kod construction atimo dala. Koro simiti norumo na to fundi ogocho na aonge odwaro simiti. Koro piyo piyo taringo Zenka to Zenka omiya siling 7,000. Tatimo go piyo piyo atieko go wach mane fundi dwaro na koro achulo, koro nokonya ahinya ne an kod emergency nikech sichego ne naonge pesa. Douglas intiere kod mane? Antiere area mar Komarok Nairobi. Odiochieng' ma kawuono bende aneno kendo yudo ote ni Zenka neno koro ni siling 5,000 ma bende nyalo chwali kaka mama ni iwacho ni lwete okuot no. Zenka biro tudore kodi kendo giboro ni siling 5,000 no itere hospital mondo mi check ni tang'o makuodo lwete. Sawa sawa Douglas? Erokamano ahinya. Mano en Douglas. En achiel kuom jogo ma osebedo ka yudo konyruok gi Zenka. In bende inyalo bedo achiel kuom jogo ma yudo konyruok kowuok kuom Zenka. Daktari, wachni pod mayakwe. Gimomiyo mayakwe nikech nawacho ni atemo go picha seche ma oket pipe e ng'ato kata seche moket ne sing'enge e lokro ne mondo mi chiemo kala. En thieth ma bende inyalo jol godo kata inyalo konyo godo ng'ato. To bende ok ni obiro kende, iriwe kod chemotherapy, iriwe kod kidienje moko mag thieth. Mulna kanyo matin kaka gigi wuotho daktari. Koro chon kabisa ne waonge pipe gi. Omiyo ji ne sandore kabisa. Koro magi mobiro e 2000 ka mosebedo ka konyo jok manigi tuo ni mar lokro, nikech tuo mar kansa mar lokro kendo ong'eny e pinje wagi molo ka pinje mag wazungu. Koro koket ni pipe samoro aneno ni ber moingo keto ni tube. To samoro yena kasimbo Monica do. Okay. Monica, hello, penj laktar? Alo, Nyadino. Machiegni Monica? Iriyo maber kana. Ariyo maber mami, machiegni? An gi tabu mar lekro. Baka kora chan. Awinjo ka gimo puota siko mana kajero gik matek sa mingi nyade konya uru jo kama. Iwacho ni jiero gik moko? Ajero gik matek kabisa. Sa mingi ma ayugi nyade. Intiere kanye? Antiere ya wati koni ma Monica. Erokamano nya Monica kantiere Awasi. Okay. Daktari. Owacho ni ang'o owinjo ni? Owinjo bathe, owinjo kagima kojier to owinjo siko to jiero gik ma kech kagima wuok e dhoge igni adek. Igni adek. Koro mano ber ka ber to nego dhi Aga Khan gitimo
endoscopy mondo ging'i ane lokro neno maber koa e ng'ute nyaka piny mondo ng'i to onya bedo gi kasoro kamoro nikech higni adek mano higni mang'eny kabisa to tuoche gi samoro nya bedo ni en gi tuo moro to bang'e olokore gimoro nono nikech seche mojero gik makech go bende nyaka bedi ni gimoro ok kare nitie gimoro ma ok kare kanyo ama otema tek mondo mi one laktar molony koro zen kanya konye erokamano ahinya daktari mondo odhi ogina Aga Khan ema gitime Kisumo mang'eny tapa nitie lakteche moko mabe time around Kisumo kanyo erokamano ahinya daktari wadhi nyime kod weche mag thieth koro seni samwa ok ti gi dhogi mar chiemo kineno chiemo to law mari bo wuok to tij olaw en onego luok dhogi kantie bakteria kanyo onego negi kendo miyo dhogi ok dum koro kwa keto ni pipe ma yika koro onge gima donjo iye koro bodo ka thoth ji chuno nigi tim ang'owa gigolo law koro law no ok donj iye ok luok dhogi kendo bedo go law mang'eny koro miyo ji ohero ga samoro pipe no moingo keto tube madonjo e icha tube be samoro bedo e yo maber nikech tube me bing'eni tiyo kode yot pipe niga gi complication nikech samoro pipe no samin kotunjo ka gimoro pong masing'enge gini pipe masing'enge ni opong'o korika inja ka korika gimoro pong to jok moko winjo ka otimni radiation otunjo kendo koro orami samoro kabisa samoro nikech pipe ni koro miyo lokro ni obeda beda moyawore te yena ka usimu dok halo penj laktar hello machiegni Muro Bishali okwe machiegni ami penjo daktari niya an gi flow moro in gi an gi flow moro mawuok naga to asadhi ko hospital motimna pim mar otimna pap smear di A negative to pod agolo discharge ma smell kasto ilo kasto piny abedo dwe moro sana dwe moro awinjo from the back mara koro daktari okonya ane kaka nyalo erokamano ahinya erokamano daktari dhi duoki antiere kod simu machielo halo penj laktar oimore ahinya machiegni amosi machiegni Frank apenjo kamae amoro anyalo bedo ni chai moro ka oketedi chai tamadhe to liet kata obedo nyuka daktari winjo ka fuono kansa mar lokro ma nyalo biro kelo chandruok bang'e koso ber abera ka gigo kamadho amadha ka liet kamano koso anyalo bedo gi chandruok moro erokamano ahinya Frank daktari biro duoki penjono asebedo ga ka winje mang'eny mar chai maliet jomoko ohero ga mana chai maliet magolo iro kata nyuka maliet koro research nosetim penjo mokwongo cha nyaminwa nonego oni daktari ma gynecologist mondo pime maber mondo ng'i ane to discharge ma en go ni akanye madhi tere laboratory specimen mang'eni en man nikech kong'e tuo to yath mithiedhego yot mondo ng'e koro onge guesswork koro nego dhi one daktari mar gynecologist koro gimopenjo no nosetim ga nonro notimoro Eldoret kendo notimoro Bomet nikech Bomet gi Kakamega kabisa koro noyud ni chai maliet kabisa ka ng'ato chamo kata mana chiemo maliet kabisa nyalo kelo tuo mar lokroni nyalo kelo kansa mar lokroni mano yudi to jok moko ne wacho ni to Central Province kuonde mang'ich kabisa ni be ma ji methe chai maliet kabisa nikech kor lwasi kaka chalo to outcomes gin koro poko lakini chai maliet gi chiemo maliet oseng'e ni nyalo kelo koluwore gi weche machielo nyalo mero kansa mar lokro koro ber mondo icham chiemo okwe matin yena mondo miakaw simu halo penj laktar yes iluonga ni Bobo Riedu machiegni apenjo niya nopimna operation tonga aeto noyudo ni noringo nyaka spinal cord mara koro sema loso kod ni ane temo
ma ane chemotherapy. Kawinjo ka fine ma daktari wacho duol go timo tena zaidi. Koro apenjo daktari na gigo nyalo timre at the same time o kichonga kachako dhi spinal cord maro mako itimo na timo to maduol ni dhi mbele. In kanye? An Siaya kamona nego Kanyaboli. Erokamano ahinya. Atimo mos. Dok. Okawinjo mbera ni ne en gi tuo mantie chong modhi nyaka spinal cord maro del. Mano timore. Kendo gi lakseche gintiere chemotherapy. Mano timore kabisa nikech thoth tuoche mag kansa gi giero dhi ga chogo mar spinal cord. To mano luwore kaka remo dhi nyayudo ni en kata mana gi kansa moro mar ich, kata mar colon, kata mar chongi, to wuok kanyo modhi e spinal cord. To tine onego bed ni kansa odhi kamoro onego pime nikech oseyud ni ng'ato achiel nyalo bedo kata kansa 4 kata 5 kata 6. E del achiel. E del achiel ni. Nikech gimomiyo yudo achiel cha, miyo yudo 2. Gimomiyo yudo 2, ni yudo 3. To chon en ni kowaneno ka kansa nitie e chongi, to pim kori to yud ka kansa nitie oboyi kata mana e liver mari, tiwacho ni manie chongi cha modhi kuro. Tindo nego pim mondo ng'e ni to en kansa moro bo chakore kanyo koso en macha modhi. Nikech samoro nyabedo ni gidwaro thieth mopogore opogore. Yiena mondo mi akaw simu timak na godo kanyo wadog watieke nikech ranyisi mag duol gi bende wacho ni owinjo wayud kaka wanyalo konyo janeno wani. Halo, penj laktar? Na apenjo niya. Kaka daktari omijo wani kiwinjo tok ng'eyi, tok ng'uti, iwinjo ka pek. Kendi iwe ni gimoro tuweche toke kanyo, tene gima dhi duogo to gi test. Mano be nyalo bedo sitani? Intiere kod mane? Kopogore kod mago inowuon ang'o kendo miwinjo? Gi heartburn be. Osatero nyaka masin momenyi ya. To noyud ni an gi reflux. Intiere gi reflux? Koro sane awinjo mana ka tok ng'eya kae, tok nyisa kae, pek to tuwe mana timo kinjo ko jony. Koro shida achiel nyalo bedo ang'o? Erokamano ahinya, Dok. Koro anyatiko mokwongo cha. Watiek mokwongo to waduog. Koro kansa be pod nyaka kata mana e chong makata ring madhi nyaka e ng'uti manyadhi nyaka e lokro nikech kansa en tuo ma fuambore koa ka to dhi ka, koa ka to dhi ka, koa ka to dhi ka. Koro onego minwa masiano kata nyaminwa masiano onego ochak odhi one oncologist mare mondo chak gipime mondo ging'e ni ang'o matimore. Koro kuom mar ariyo ni to gima nyako no mar reflux no, reflux kapok uthiedhore maber to biro chandi, bo winjo kochalo ng'ama oting'o gimoro e toki, pod winjo symptom kaka mar acid go dhi malo dhi. Koro nego chako ocheke maber nikech nitie jok moko ba nigi reflux mokrumi miluongo ni hiatus hernia. Tieni kacho donjo e lokro makoro miyo acid no kata thiedhi ok orum. Ma samoro chuno ni timo ang'o? Operation emilose go. Koro nego odok kendo kata nya dhi mondo ne lakteche ma iluongo ni gastroenterologist ma tijgi en mana thiedho tuoche mag ich go. Ginya timo samoro menyo no mag yud ni tuo ni samoro general doctors or surgeon samoro ok nya nene, inya chuno ni dwaro mana dhi ng'ama nigi experience kabisa, ng'ama ong'e gino kabisa ema nya yude. Makoro chuno ni idwaro operation ma yedhe koro oingo. Magi mi nyisowa ka daktari en ni samoro nyalo bedo kod ranyisi gi to maa ok onyiso ni intiere kod kansa. Gik mang'eny nyalo kelo acid, gik mang'eny nyalo kelo rem e tok, gik mang'eny nyalo kelo rem e duol, mano ok onyiso ni intiere kod kansa ni. En mana ni ine laktar molony tim ni endoscopy kapo nono ni dwarore kato chak thieth gi kar kanyo. Kabisa. Joluno go ngero daktari ni geng'o ber moloyo thiedho. Kwa nyalo kete yo machuok mokalo. Ere kaka wanyalo geng'o kidienjni mar kansa? Kaka wanyalo geng'o kidienjni mar kansa mar lokro ni en ni kin gi acid mang'eny onego idhiga mondo laktar ong'i iye kanyo mondo omeny oyud ni en mana acid koso en gimoro nono. Jok ma madho kong'o waduok matin. Kaber tiweye. Iwacho ni waduok mapiny. Ok gimi nya odiochiengni kawuono awe kong'o mos. Ati ng'eni kong'o machiel bok rach. Kong'o bedo mana mang'eny ne makelo complication. Joma madho ndawa
onego owe. Onego exercise to giwado gure chiembwa machon. Kata kwa chamo chiemo mag wazungu gi, to chiemo machon kabisa moro, wachamo suga gere, bell no, ok muna kuon ma white ni emoero, kuon ma brown cha, men very protective. Oninga tudore kodi Dr. Chieng inyalo yudi kanye, kanyalo nyiso kaka wanyalo yudi. Wagol twagni studio mondo mi wakete e space ma oko kacha mondo mwagomba kama ber. Koro inyalo biro Kenyatta, inyalo biro German Medical Center, kati inyalo yuda simo, inyalo text, kati inyalo gocho na kan gitulo tamako. Koro namba minya tiyogo en 0726 982510. Daktari poki mako namba no? Poka mak. Wangi thieth ng'eny ma mondi mak namba. En tich matek. Aduoko ni erokamano makende kuom kawo thuolo ibiro wago mbaka kotenore kod kidieny ni mar kansa mar lokro ma bende wacho ni ong'eny mokalo kendo biro to inyalo geng'e. To kaponono ni oyude bentiere kaka inyalo konyi gi lakteche molony kaka Dr. Chieng gini. Erokamano Ruth. Erokamano. Ageno ni puonjori achiel ariyo adek, chendo ni kata an puonjaga mang'eny kendo apuonjora mathoth mokalo. Kawuono gotieno kang'eyo ni dwa chamo ang'o, tema tek mondo mikete chiembo manyaluo, alode, osuga, dek, gik makamago kete diet mari, mogo morew gi te mondo mi ikete diet mari. To kaponono ni moko kik wil ni inyalo yudo kaka inyalo konyori kowuok kuom lakteche wa molony kaka Dr. Chieng gini. Ne in jahera mar chendo ni kete mana ka wamed puonjore aduoko ni erokamano makende. Ne director na erokamano ahinya Obado. Erokamano ahinya producer na Pape Chokoth. Kachiel kod jogo picha mawa erokamano mang'eny. Iluonga ni Ruth Otieno, ngima en mwandu, oriti masane.